Oyo daktari. Bose weri. Wanjo madongo bwana. Bose weri bwana. Do I look like Musa Juma? No. Mia Gita Gangolo. Gita bango? Gangolo. Mie kinyalo weri. Hili chalo jezi. Mera. Wana Juma manyien. Chieno mar. Osemoke. Kendoliel. An Omondi Makoyo. Anilonga ni mchama original Spandita safu goto miso. Wane rapar magigni maroma par nyaka ne Musa Juma. The late. The great. King of Luo Rumba. Legend. Le Grand. Newewa. Musa Juma. Mane maparo ni Musa Juma. Ilungo ni Musa Juma Jausonga. Mano dok mano bedo luo. Azali ambote za makambo ya Musa Jumer. Wodu songa asembo kokise. Ilungo ni nini okuyoma. Ilungo ni Rarieta. Ya woi makare macero nyiri bila tomato sauce. Ya woi makare macero nyiri bila rasta. Bila mo. Ilo gero ni usero gitiku. Utoro kama? Nio hakihani napenda hizo beards kanga. Timone ke timono. Nango. Mano slay queen. Ero slay queen kisumo wote kabros. Hivi ndio to get chwade kabros. Haki napenda hizo beards kwanza ako ka style kako kanani bamba oyuma. Wasemoke Kendoliel Anomondi Makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto miso. Ugoda bandu. Hey. Omera. Babo Chango. His Excellency Babo Chango. Dr. Raila Amolo Odinga. Chuma lieto kwa nyalma ko gelwetwa. Dipo kastimo wango wa. His earthquakeness. Yes. Nyote winjo earthquake. 449 ni winje. 449. Gokini. Ko gwen ka jiponi. Yes, ko soli ne morning glory wange. Iwinjo earthquake no chwado nikech baba no fuolo. Jack no biro Nairobi. What a coincidence. Baba fuolo, Magufulo lal. Magufulo lal, earthquake ko chwadre. To luwa Kisumu tir ko chamo gani. Ochakre gi Siaya. 041. Tanzania. Odonjo 041. Odubaro Kisumu 042. Orao Kanyongo. Kaito 001. 047. Omiyo weuru let baba be. Iwinjo baba nyocha tuo. Corona never ever shall you try baba again. Yes, and I'm proud ni Corona nyocha apologize personally ne baba. Corona. Ni baba, I'm sorry for catching you. In fact ncha wacho ni in fact gima noneko bedi ko ngiti banka no sayo ni baba ne Corona. Kane pok oyie ni ange Corona. Noneko be ni test kit gi bedo tested. Yes. Again. And again. Before we could actually confirm. Yes. But the good thing, baba actually confirmed. Ne video mar baba. Ni enendano. Babo se chango. Ni neno. Macha kanche ne Nairobi Hospital. Yes. Gemen pinye bate. Aya kato. Malwani no video ni. Bas. Man again nga. Akeyo. I'm happy to be back home. I'm happy to be back home. I feel fit. I just felt fatigued because Joe didn't. What a good feeling. Joe didn't salute me, Joe. Toki mwapenjo. Kapo kwa dhima board. Angomio ndugu yake inpo kiyoro katamana. No. Ingeni. Nyaka wabed honest. Kituo. Abiro nyaka goni mos. The handshake brother, the younger brother. Owadgi baba Martin. Iwinjo. Kwa nini hujapiga pole kwa baba? Kakoro Dr. William Ruto deputy president. Mokwot Isaiah 53 verse 4. Iwinjo. So, iwacho ni show me your friends and I will tell you who you are. Yes. Koro itamo wacho ni ndugu yangu okunusie baba. Awacha nia. A friend in need is a friend in title deed. Iwinjo. A friend in need is a friend in title deed. Iwinjo. Kakoro baba ne tuo. Ngamokuongo oro risala za heri njema. Dr. William Samuel Arap Ruto, Moses Kuria, Cleophas Malala. Tokoro nini Kalonzo girina ni kure Kalonzo. Katamana apenji. No. There's something you don't know. Yeah, they are taking baba for granted. Baba ne tuo, but wa more ninya search locho selote. Corona never ever shall you try baba. Yes. So give me my word seminar watch. No watch now. If this thing does catch baba. In fact, Nyoro president no go be golo order ni mondo we dissolve all the counties. We shall all go home. We shall not. Wasemoke Kendoliel Anomondi Makoyo MC Jakakamega Spandita we safu goto. Ugoda bandu.
wadwa kalo ng'any. Wadwa dhi nyaka moro ni Migori County. Migori mano county. County mano county sirikal matiyo iluongo ni sirikal yore. Research mosewuok wacho ni jo media sani winjo maber, including attachis. Jo media ne cameraman. You're not on salary. Okawuondi ineno an kanya onge gimo mi donje wang ja media nitie gik moko ariyo ineno siepwa pog media gi ja media mano gik moko okay media owners koro ma media ineno osiepwa ma jakuku mar wach chamo county yote maniluongo ni Aaron John iye ni wakanye ni wakanye nitie ji ariyo machamo counties makamu gi Aaron John koro pogane ni to Nyanza ka makamu chamo county mane to Aaron John makamu chamo Siaya ochamo Homa Bay ochamo Migori iwi Kisumu moko chamo because prof nyocho tuone yoga Aaron to chamo gigi yote nyaka Makueni ongwano okalo boundary modhi nyaka Makueni kocho ne governor mama Mutha Kibona live kawani lolo TV to kiwi jawicha ko wacho ni live chenro mano sinitie gima confirm wasemo ke kendo liel anu mundi makoyo MC Kakamega Spandita safugoto ngisi koro wuda band Migori County natemo nyisi ni jo Migori County bede urjo mabeyo ngisi fato nego penja moro ni iluongo ni Nyangera se nyingo Nyangera mano jaro iluongo ni Jared Nyangera tiyo matek focused dende munage nyonyo dhi nyonyo mbele nyocho tuo no nitie gimoro uro no confirm ni jago moro nchodhi hospital kama jaodi tuo inge gima no ditimo awach kozi ka wach wawacho but nyithindo be neno odhi neno madam kan mono mi dinere jeje tuo kidene jatuo ni min otisi kawuni dhi nade en osieko olimbo saa 9 okinyi dhi timo idhi neno jotuo mane odhi manyo morning glory adele madwaro aparo ni ngano we need to odhi neno jotuo kata prison otimamo iwinjo kaka kodiaga kidhie kibos kodiaga kidhie iwinjo onego beni imi jaodi iwinjo itimamo ugo mbaka iwinjo hani prison walls prison break ni hani kora biro anase misi kora biro nini ingeni in other countries udhi Muneru Uduneru na tiene ruok mar pogre punctuation mark kia punctuation iwinjo onego beni ana encourage nikech okodhi mpango kando odhi mare ochoma jaode tir nyamama kati to jatuo moro ni kati mano kore makosa nego beni wawuoth matin wadwa timo masoe adwa show you around koro ibire go tanda kar showing masoesi kan itere ka timo ke kanyo nyalo kata chango omiyo an ngano kanyal blame iwi jaodi mane jaodi koro okiwe otiko changi odhi chango ka to kotho kotimamo kotho kuri dwa nege malaika koro dwa nini susure gi jaoda oyuma okanyal yie wasemo ke kendo liel ano mundi makoyo MC Kakamega Spandita safu buda bandu inge boma moro ni Galilaya ilo ne Galilaya kata Galilai yes gidholu en Galilaya do nitiere moro ni Nazareth Nazarene ilongo ni Raila of Nyanzareth which is okay sometimes nitiere opportunities moko mako biro to gonego be niti mango ibedo ko doubt kata kiawa mano opportunity kaka mane nyombo logo listenable yes kuom ranyisi ipana momiyo Yesu Kristo wuod Nyasaye Yesu maja uyoma bana machane ja uyoma jawimbi won gidong nen gi workshop kibwe mumuko town ka won Yesu Joseph nen gi workshop maduong nodak Nyalenda bench chief man ononga gosoma Kabasele ko opportunity moro obiro ni maber kata mi thuolo makare mondo mi tim gimoro kata yud gimoro kata yud hawe kitima ngowa kikibed gi kiawa kuom ranyisi Yesu ipana ngomi Yesu noloko divai Galili mok turgima Nazareth mano noloso ne Methodist iwinjo okawuondi
Oloso namo. No ingeni Jesus ne angalia maslahi mar jite. Methodist, which is the oldest profession in the Bible, chode no chakre chon. Koro Methodist number chiel. Chode number mama mano biro cha. No iso jogo ni kingeni poketimo dhambi. Chukua mawe linga huyu mama. Iwinjo. Jesus came for all of us. Iwinjo. Aslas dynasty. Wasemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito is up. County 043. Akubanes mano pingi. Ispekness. Wangeyo nini tiere kaka Mathayo. Inge Mathayo? Yes. Inge Mathayo di? Matthew. Inge Gedi? Ange Mathayo achiel. Achiel. Gisakayo man. Achiel cha. Homa Bay County. Wadwa ni Queen Elizabeth obio chunge women rep Homa Bay because odwa bedo impeached. Kora penji. Koro Queen Elizabeth muticha. Okinya wacho ni mama cha oti. Boko chopo menopause. Ya igni piro chiko koda beach Boko chopo menopause. Manolo. Penji wacha ngobwa. Maja da ko mosi timo se na doklo da mosi na nyaka mia. Tino en mari. Obichunga mana. Obichunga mo. Obichunga mo mabe. Women rep. O replace wanga. Iwinjo kunya keto queen ni koro ni hierarchy monarch. Iwinjo tiyo gi terms madongo. Ndio monarch. Pare ni queen. Kwanza macha koro deep state miwinjo. Queen Elizabeth koro miel ga Kuba. Mero keto gini. Okunya impeach queen. Iwinjo nikecho sijui Prince Harry, sijui King nga. Iwinjo. Koro wa impeach ama? Koro wa impeach Harry ko so impeach. No, okunya you cannot impeach the queen. Queen Sano City ku impeach at all the top. Dongo sada tikni okono chamo bonus ani. Iko queen donge. O chamo bonus. Ingeni mama cha ni gik mutiyo gogi. Mama cha winjo. Dongo winjo so winjo. Neno sema okay. What are these two people saying? Koro kiwe watch the queen. Yes. The impeachment. Wange Joseph. Joseph adi minge moma. Ange Joseph chiel mawoni Yesu. Joseph mawoni Yesu. Nitiere Joseph Jarimadea. Inge mano? Pok ni winjo mano. Joseph Jarimadea ni. Nitie hono moro manotimo. Honini. Koso honini. Kata ngwono moro manotimo. Ne wuoi mana jachira. Winjo ka ngato wacho terms madongo dongo mikia achiko iti. Idwa mai. Ite mama. Idwa gol pesa kuomi. Ikori Joseph what? Joseph Jarimadea. Bas. Mae wuoi mokwonge mo mano ng'iewo ochiwore kendo no jachir mo ng'iewo sanduku mano ike Yesu. Ninge mano. Yesu no ike sanduku. Nikia. Dong nupando ese kidi maduong'. Kaito nitiere Joseph mar ariyo. Mano wetege no uso Misri cha. Bas. Mano kori ng'eyo. Ang'eyo. Mano to ang'eyo gi wuon Yesu. Koro ma bechwa ka. Wan gi bende Joseph machielo. Dong ni Joseph oyugi ng'a? Magwanga. Tiacha. Nyo wacho ni no wacho ni Homa Bay ka. Bas en Joseph machalo Joseph mano kelo gweth ka achiel kod dongruok e piny Misri cha. Bas no wacho nang'o? Koro wacho ni ok inyal pime gi ng'a? Wuode Sumbi. Iwinjo wacho kisa na maana. Owinjo ka nitiere joma sani koro lokro wesire odhi ka Wuode Sumbi because of money. Ano ka wacho Kidero is paper, my friend. Even if you want to go there, I will take you there. Kidero as paper, man. If you don't have money, stop. Joseph owacho ni gimong'eyo ing'e osiepa moro ni Karila Sademba. Yes. Ing'e mago jo hichi. Koro twani yawuot Homa Bay onego nywake lwedo. Kisa ka gidwa chiemo. Iwinjo kata sani ka ng'isi ni wadwa neno William Samoei Arap Ruto. Ang'o mabire pachi? Money, paper. Okawuondi. Money kende mabire pachi. To ka ng'isi ni wadhi neno baba, tipara ni kitendawili ngeche. Wasemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Siaya. Siaya. No. Uromo wa onge juma mok nyal kalo ma Siaya onge weche manyien. You must respect because of why? You must respect Siaya County. The fact that you come from Homa Bay doesn't give you the mandate to do what? To undermine, to underlook. Mago kisungu madongo. Iwinjo? To undermine, to underlook. So how am I to belittle? How as I underrated Siaya? No. Okay, Siaya. The great county of Siaya. The great county of Siaya. Yes.
led by His Excellency. His Excellency Cornelius Amoth Sanga, aka Pemblepe, the man with an accent. Atiyo Toludha. Ajabe hatari. Kidi sero nyako ni atiyo Toludha. Sani koro bukuru ni miyo mono onego jaone. Tutwe ndala chiel kende. One day. Just one day. Mano court mane. No. Koso mano nek mano pokre gi nek mongi. That is the law. Maybe then manslaughter. Manslaughter nyalo bedo 3 hours to 100 years. Koso mami longo ni crime with person. Yes. Mane crime mar hera. Anego jaja apo mana kase twegi pa. Kae tukise negeti kawo body no idhi pande enyakrunde. Mano tich mane. Ai mana love. Tuadani nyocha hero. Mami nyocha twegi pala. Ai. You are honor. Imia mana one day. Mano defend yourself a good. You are honor. Imia mana one day. Ngani yako niti watafsiri You are honor. Umenipatia tu siku moja tu. Si ungeniongeza hata 3 niende kuweka mshene na udaku. Mano nyasi account. Koro jongad bucha no wacho okay. Mama ni. Yes. Lengo mare, intention mare ne oken was not to kill the husband because of love. Iwinjo. No defend herself. Mago mond alego. Iwinjo mago nyisiaya. Koso nyiuganya. Nyiuganya bwana. Ibo ni wakel chekna ken sela imba igini. We don't explain in diagram. So miyo. The motive was not to kill. Iwinjo but no porene. Nick porene. Yes, so we as lawyers, maybe my intention was not to kill you. Was to just harm you and I wanted to discipline you makmananitho. Maybe nigi ambululu moro. Ata kifaka moro. Koro beti mani dwango labani koro ema apo manaka opore. Akalo go gi iti. Iwinjo nadwa wito beti monda chwa dikis. Crime of passion. Wasemo okay. Kendolia anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu gotongiso. Kwa unodo muso jotuktuk. Chakane gi jotuktuk mingene. Adwa muso jotuktuk mantie iluongo ni aero sane idaro giwo itimo rerouting. Ise abala wanga tiyo rerouting. Laktar abala wanga tiyo. Yes, sani koro rerouting yote. Jotuktuk kauru kwe. Boda sector. Iluongo ni penga piko. Base mananga. Yes. Watch program. Eating mano eating free. Iwinjo abenya kamos jo base na ilongo ni Polyview base. Iwinjo jo nitie jo base mebe kamas kan Rico Giri nitie mlunje moro kanyo be mano kamas base adamu so jo matatu Bungoma line shuttle kanyo yote kikiwati nitinga nono achudo iwinjo makmana ni nyako embrace change to be gima kapoko tieko ne wachanjo ji kisumbuka chanjo jisa yudo. His Excellency the governor. The boss, iwinjo boss nyaka chanjo. Boss okay, boss to say chanjo. Mara kana ngira laki. Kaluro ka sandan. Lupita. Lupita pokludo ka sandan. Iwinjo. Hapa ni sandan mari chanjo ni masamoro do pogore. Ochuoye. Kuna ngomyo kisumbuka. Ani nyaka jo motacho tach kuru kono jo motacho tach major frontline workers nya wacho ni ngato tach bwana no frontline workers defined revenue officers gin frontline workers police don't any frontline kakoro Kisumo kae jo luoro kanjo moingo police jo revenue jo pinyo luoro jo revenue moingo police mago frontline workers iwinjo koro wachangi mo revenue mano frontline nikech jo revenue luoro police wasemo ke Kendolian anomoni makoyo MC Jakakamega Spandita safu gotongiso Jaden gikone no wuyo kendo mano His Excellency the President of the Republic of Kenya His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta ndogo yangu Jaden baba mapoko chanjo nego beni chanje Friday gimomiyo jaten pinyo wacho poko chanje nango I don't know iwinjo okay gijaonge alcohol who should be chanjo onge alcohol kanyo disclaimer kanyo disclaimer iwacho nango dong nini chanjo ni onge alcohol to alcohol ere kako bedo tudruok no alcohol de nitie do se chanjo Friday okawuoni okay guidelines manyien chike moktin apart yes new guidelines mag neno ni wangayo landruok mar athunga makoch mar COVID-19 to gimodhiera gi Kenya anan gi penjo Kenya penjo mane maingo sani wan gi chanjo India no miwa 1 million vaccine nyithindo dhi loro iwinjo ang'o miyo seche ma rais dwa lando new rules to numbers dhi high iwinjo
Ni sama jatend piny owacho Orlando ni wamedo curfew 30 days. Yes, numbers ni malo. Hai. Iwinjo? Penyo mar ariyo. Ang'o momiyo otieno nie muketo ni curfew ni nie manyaka uketnwa. Kwano medrega gotieno. Otieno ang'o matimore ba? Okipeny sirikal. Domine an bat sirikal. Ine ja deep state. Omiyo aparo niya, nitie shida ka. Ker onego bed ni yaonwa piny. Japiny sani hinyore, wuonyore gi pado, iwinjo wuoyo kende. Ni curfew at night. Night hours. Night wadich. Waloso nyithindo. Night odich utimo. Waloso nyithindo. Uloso nyithindo. Go yi. Muma ema nowacho kan. Mano mwane. Yi, Go yi and multiply. Gotieno ni mana multiplication. Gotieno mu multiply ni. Dongi nodi. Kosi multiply kanya. Yes, mano social distance. Mak mana ni nyako sa iwinjo. Nyasori nindo kung'iyo Kapernaum, anang'iyo nini chiga. Omiyo President must come out clear mondo konja Kenya. Sani nengo mafuta oidho. Ja Kenya hinyore. Transport sector. Iwinjo? Hinyore piny ka. Production iko chini. Odok piny. To kata kamano, mano glitch one time ni baba timawa. Baba ngima. To weuru miyo baba headache. Headache masanu kelo ne baba wich bar manyien. Yes. Ni joga said ko chiew. Ni the next headache for baba. Which headache? Iwinjo? Headache ni loko COVID apako chiko manyo. Editorial policy wan kaka editors madongo dongo. Media houses madongo dongo. Iwinjo? Editorial policy. Nyaka respect privacy maba. You can't write. You can't write written Baba wa award tindiko ni Baba's new headache. So headache no se chiko. Iwinjo? Sani managi yoma ko phone man. Wasemo Kendolian anumuni makoyo MC Jakakamega Spandito safu goto. Koro bandu. Wang'eyo ni sani to celebratory mood baba no se chango. Yes. Waneno ko jogo dhi maber. In fact I was daktari ne wacho ni I was fatigued. Iwinjo? You were fatigued. I think because Baba was sick, so I also became a little fatigued. Fatigued. But doctor Misani fatigue. What's my bad? Sani ko wangi tangazo. Yes. Tangazo ni very simple. What do I mean? Reggae is back. Reggae nyocho. No. Reggae nyocho. 1 month. One month zamona miro reggae internally. Okola nyaka wadhi oko. Internally. Misisi. Koro wadwaro nyiri. Qualifications. Nyako moso ko bang maler Obama. Nyo Obama style. Okumlazo gi matuta. Yeso kana ngocha. Obama dongo. Ero. Bas. Irwako jeans moro maler kabisa. Yes. Jeans mong'adi koso. Ng'adi to. Manyalo mako mach. Mak mach. Idwa kelo mach kamimi ele. Mani ketho gino. Mar adek kikibigi t-shirt mondek ni Africa. Bas. BBI. Mogik. Neno raba moko ma neno aina mekagi. Bas magi jorege madongo. Wan wa jolingana. Joskiki ambukuta. Ero mano. Dwa mielore. Sani wang'eyo ni piny oridore matin. Yes. Kata kamano sometimes bende nyaka watuge mo. Reggae. Watuge tiendo. Omiyo we wish Baba and everybody else quick recovery, quick healing. Mano koro ng'ato manyo state appointment. Propaganda mwaye. Nitiere wuod nyando moro kani double M. Miguna. Mano boko no wacho. Ni baba njo corona komako. Ni kata mane piny America kinde ma itime yiero. Ni jaduong' moro Donald J. Trump. Ni nobukore odhi orwakore hospital ni an gi COVID. Omera, don't joke. Miguna, can you stop calling Baba? Can you stop calling Baba despot? In fact, Miguna. Dino bed ice cream. Madikoro wase nyuthinde. Iwijo, mano Miguna. Ile miwacho. Dingi Twitter ni bangisho. Dingi Twitter ni Twitter handle. Even dingi Samayopi radio presenter. Wasemoke. Ano mudi makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto. Medikete mani Lolo TV.